Wadhi mbele gi weche mag siasa ni duond bura mar Jubilee koro dwaro ni jalup jatend piny Kenya William Ruto mondo gwe tao bang' kane oyange kaka jakanyo kendo jatend duond bura mar UDA. Jubilee wacho ni Ruto ok nyal bedo nyamakara e duond buche ariyo, ka gimedo ni osebedo ka oseyo tend Uhuru Kenyatta ma osebedo jalupne kuom chiegni higni 10 mosekalo. Edwin Okoth nigi ler mar wachni. Ndalo achiel kende bang' duond bura mar UDA yango William Ruto kaka jatendgi kendo jago madhi laro kom mar tend piny Kenya ne duond burano, Jubilee koro wacho ni ok gibi nyiero gi Ruto. Jotend duond bura mar Jubilee wacho ni Ruto koro osekayo lwedo mosepidhe aming'a kendo koro osechoromo mondo gwe tao. He went out of this country on account of the taxpayers' money, spent 107 million shillings on that trip to the US and Europe. That is money paid by the Kenyans. But when he went there, he said, this is a government, our government is like a mongrel. And if you go through the dictionary, you see a mongrel is a dog. How would you then allow a dog to pay for your expenses in Europe? Kalen amekuwa akipata delegations that are actually anti-government meetings at Karen. And this is a very serious thing. You cannot continue to use a government facility to hold anti-government meetings, anti-government delegations, and holding anti-government positions. The honorable thing for him to do is to resign. Giwacho ni Ruto kod Lange osenyisa chaya ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kata bang' tiyo kode kuom thuolo malach. Jotelogo kwedo Ruto ka giwacho ni ne oloko toke na jatende kapok tendgi orumo ayanga. Ruto bende isayo kuom tiyo kod mwandu mag piny owacho e chwaro lek mage. For 4.5 years, the UDA party leader has done nothing but campaign, earning the lead of the chief ghost worker as the president focused on fulfilling his promise of delivering to the Kenyans as the deputy president. Tu ameutika na hiyo. Mtu kama uko serikali. Nini ninakuangaisha? Si uresign uende. Sasa makamu wa rais nakuuliza, kwa nini kama ni hivyo bado uko katika nyumba ya serikali kama makamu wa rais? Kwa nini bado unapata mshahara wa kitaifa? Kwa nini bado unapewa marupurupu, security, magari ya serikali na kila kitu ambacho umepewa kama makamu wa rais? Na ilhali wewe kila siku unaitukana hiyo serikali na viongozi wake. Kwani wewe huna maadili? Kwani wewe huna utu wala heshima? Sasa tutawezaje kuchagua, Wakenya watawezaje kuchagua mtu anayetumia vibaya pesa za serikali, pesa za umma? Nelang Ruto manoyudo kombe gi gotiko mar Jubilee kioni wacho ni kata bed ni oko magi kombe go sani, chik biro luogi kata bang' yiero. Even if the road is not acted upon now, the reality of it is that at one point in their lives, they will be required to pay back every coin that they will have received from the government, having left the party that took them to power. Kakoro dong mana ndalo 144 kende mondo ji odhi e yiero, penjo maduong' en okang' ma duond bura mar Jubilee biro kawo ne Ruto e thuolo modong' no ponono ni ok owinjo dwarogi mondo gwe tao. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.